Oyawre nyaka Ramogi Ajuang kendo machiegni nonro mar Gaset okinyi makawuono antiere kae kod Harncel Oyango mar mondo mi wanonni kata walidni gigo mantiere Gaset okinyi makawuono ka gazede duto mano Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi makawuono tudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka odiochieng' manyoro jod bura 281 noluto ombulu ka gisiro dwaro mar golo e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka jod bura 44 ema koro ne siro Gachagua giwacho ni oyo Gachagua okonego bedni igolo e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Mago duto nyaka Ramogi Ajuang wabobedo ka wanono ni e Gaset okinyi makawuono. Yawre Harncel ichiw nade okinyi makawuono? Yawre nya Joyce erokamano ruoth orita asechopo ka nyoro nyatemo keto bok mopogore opogore ka be mondo abi ayang ne jopiny kaka otende natimo ayudo ka onge kata mana kibandaski rawacho na biya mondo non Gaset ka Gachagua nyobedo cornered ka ma Daily Nation osekete ka ni both Daily Nation gi The Standard ka wacho mana wach impeachment. Daily Nation wacho ni Gachagua was cornered. E wiye kanyo Daily Nation kendo nigi wach mag modhi mag chedo ma wachre ni jo Kenya ose lose 6.6 billion scam machielo makoro liekore ka ni nitiere scam moro ka be mosebedo nitiere jo ng'ad bura moko auchiel mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok nomiyo tich kaka orak kaka nonego otim makoro negi donjo ne sirikal makoro jo Kenya kanyo bende dhi lalo milionde mang'eny gi weche mamoko mag thieth. Aneno kanika wan gi Standard ka wan gi weche mag airport pod wacha Daniel chalo iluongo nang'o chalo thuth koso chalo kuodo ma kata dhiang' tho to pod omoke e wich. Koro magi gik mwadwa ng'iyo ka mondo ane kaka bro bedo walidho na nyikwa Ramogi. Nyaka Ramogi Ajuang mana kaka isewinjo mage weche mag Gazet okinyi makawuono miyo pek. Kata kamano adwa ni wachak kod Gaset ma Daily Nation okinyi makawuono mana kaka isewacho Gaset ma Daily Nation omiyo pek weche mopogore opogore waneno ka weche go mag oil scam manyaka sani koro iwacho kae ne omenda maderom bilion 6.6 ne olala wach ma kamano nitiere it Gaset mar 11 wach mantiere it Gaset mogik kamano mar Gaset ne ma Daily Nation en kaka omenda mano maderom milion 126 noti godo mar mondo mi ochul godo jong'ad buche auchiel mane jatend piny Kenya mano mar 4 Uhuru Kenyatta nokondiko e apisi. Kata kamano wang'e ni William Ruto ne ondiko gi tich tok kano osechamo muma. Kata kamano Harncel ang'e ni wach maduong' ma jo Kenya ng'iyo odiochieng' makawuono en kaka Gachagua odiochieng' manyoro no thiche oko kod od bura nong'ado ni gibro bedo ka githicha nong'ado mar thiche oko e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Daily Nation ondike kae ni how Gachagua was cornered. Nyaka sani koro nitiere weche mopogore opogore ma bende gindiko kanyo kotudore kod kaka no thiche oko e apisi. Kata kamano adwa ni wadhi it Gaset mar 2 mano mar Gaset ni ma Daily Nation. It Gaset mar 2 kae wang'e ni e kinde mane Gachagua ochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro Harncel notemo matek mar mondo mi oresre kowuok e gino makoro nomake mano wach mar thiche oko e apisi. Odiochieng' manyoro ne waneno nyaka nitiere clips moko mane oketo clips makamago ne gin mar jatend piny Kenya masani William Ruto e kinde mane en jalup jatend piny. Gachagua ne se ni nitiere weche manowacho nyaka sani koro wacho kae ni Ruto bende ne attack Inspector General mar obila kaachiel kod DCI e kinde mane en jalup jatend piny Kenya. Ang'o momiyo en nokothiche oko e apisi ene makoro penjore na ang'o momiyo ene makoro midhiero makamagi kwaka seche moko nyalo bedo no penjore ni be en fair adiera otiyo gi tam moro kanyo ni I am learning from my boss. Boss ne sani wang'e ni William Ruto gigo mane William Ruto timo chien ema imbe koro timo sani. Kisungu be samoro dendo gani history repeat itself nikech ne waneno ka kinde ng'anyo cha jalup jatend piny ma Kenya ka no criticize jo police gi jotend police mopogore opogore gi intelligence ma Kenya ka ma nowacho ni jogo ema no fail miyo jatend piny right information timely kod right information makoro magi gik man en noneno ka jogo ne nigi ketho
neneno ka ne girem tiyo tijgi emomiyo ng'anyo nochopo kuma nochope no. Kata kamano to kaka isewacho ne waneno nyoro ka nyogolo video mopogore opogore, nyen go bok be mopogore opogore manye otemo ji defend godo ko owacho ni en oluwo mana footsteps mag jatende noneno kinde mane ene tiyo Uhuru Kenyatta, ene bwo Uhuru Kenyatta, embe no criticize kata mana police kende, kata mana jofwambo ne gi criticize Gachagua be ne waneno ka oluwa mana Gachagua nyotemo bedo the truthful man, mosebedo kowacho ni en truthful man. Kata kamano ingeni kosega teri e nyim do kata kiyali kata konyisi ni i provide evidence, i provide reason momiyo nitimo gini eri. Defense okinya tiyo gi defense ni ngane be notimo dakne umake, nikech koro ingeni ngane onge kanyo, ngane ok odonjne, mane e debate manyenti ngane ok odonjne kanyo, makoro defense no paro ni mane momiyo nyoyudo ka bunge be nyoyudo ka defense ne nyeni gi nyaw moro, nikech onge kaka inyalo dhi wawach kata ni omaki gi kuo tiwacho ni ane makoro neno na jakuo wuod ng'ane charo daku sewache ni jakuo wuod ng'ane cha emopuonja kuo, ineno wuod ng'ane no ibro mana deal godo bang'e, in bi abil iwach ma ke chine mo omaki gi kuo no, makoro ma gik manye jod bura opogore temo wacho kanyo nango ni defense moketo no en defense mawi. Kata kamano anaparo ni rema jalup jatend piny otemo ji defend, but rema kumanya neno ni rem nyentie en number one, ka in ga gi case lawyers kata mana jomonge chik advice iga nango ni sani kiki make public statements ewi case ni. Normally oken gima advisable ka in gi case to make public addresses, to make public appearances kilos ewi wach don, nikech waseneno kosetimo interviews ariyo mopogore opogore mano kowe nyoro, makoro kanyo kendo nyiyude gono nango ni nitiere kaka nyoji contradict, nitiere interview nyowacho ni yawuote no acquire hotel sirikal, kendo koro kanyi penje od bura to wacho nango ni yawuote ok no acquire hotel no, makoro kanyo mage gik manye jo od bura nyoyudo ketho nyoyudo ko oji contradict. Makoro gima anawacho ni kata police ko makiga koneno kata mane sinema opogore opogore ginyisi ni gimi wacho no inyalo tigo de do against. Koro aneno ka lawyers ne be no rem advice, lawyers ne gi advisors mage sama kama ok en the right time. To koro lawyers ge no ko advice yo makare to parni nyaka sani nitire okinde 21 makoro sechunge tok Gachagua giwacho ni gibro bedo ka gichunge tok Gachagua gi defende mar mondo miki tiche oko ya pisi. Nyalo bedo ni seche moko ne gi advice to ene moko winjo advice ko sango matimore, nikech adira kata kingiyo grounds ko nyalo mana ngiyo moko kum grounds ma koro nomiyo othich oko ya pisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro ang'eni nitiere grounds moko wanyalo mana dhi it Gaset mar adek, mano mar Gaset ni mar Daily Nation. It Gaset mar adek kanyo ema neno ko ket grounds for removal of DP, to gin grounds 11 mano odiochieng' manyoro an korka kora kar mondo mi Gachagua ne wuogo oko gi clips mago mag jatend piny jalup jatend piny Kenya, mano mar jatend piny Kenya masani e kinde mane en jalup jatend piny Kenya, nonego bed no ojitetea kaluore kod grounds makamagi makoro makne ni mane momiyo seche moko jod bura dino neno ni ero ojitetea makare we koro wane ka wanyalo ng'uono ne kata oyo. Kata kamano odiochieng' manyoro ka ni winjo magi grounds makoro thiche godo oko ya pisi. Kata kamano ne kinde mano chopo kacha en koro videos mag Ruto e kinde mane Ruto ne en jalup jatend piny Kenya makoro no wuodh achiel bang' moro mar mondo mi one ni anto gini ok timna e yo makare. Ruto be notimo kama, ang'o momiyo ane makoro mara ochope od bura ni thicha oko ya pisi. Mane nyaw manye defense ne ningo, nikech en kar mondo nyo focus e case ne makoro akiani maeri o set up case no for the next stage koso nango, nikech samoro be ni jitimo mano mondo set up case no for the next stage, nikech oseng'e ni possibly impeachment mare dhi bedo successful kata ko dhi do, nikech do cha be no segwarorego Senate cha be no segwarorego en gi weche gi Senate kocha cha makoro ok en gi chira ahinya ni kuonde gi onyalo
onyalo kale but nyalo bedo ni otimo kama intentionally mondo set up lweny for the next stage wacho nango ni ka beno ogol Rigathi Gachagua ketho mopogore opogore moket ka gross violation ni ka wan gi serious reasons miwacho ni no commit crime mag leadership gi integrity ni ka gross misconduct insubordination be nyoket ne kanyo de bed ni magi the same accusations minyalo tigo do golo godo jatend piny Kenya masani nikech kia kanyo golo video ko nyiso kaka jatend piny masani ne kwedo police ne kwedo media bende no kwedo DCI to emo wacho ni magi gik momiyo gole to appointments mag serikal besani ndiere kaka iwacho nango ni jatend piny omiya jo kabinde mago nyalo bedo ground mitiyo godo in the future matiende ni otemo set up kata mana the public mondo timango mondo oneni ngani kosegol Gachagua the next person monego gol en jatend piny mane aneno ka mane play ne kanyo adwaro ni ka gidhi to gidhi gite kufa gari kufa dereva koro mane kufa dereva kufa makanga sorry koro but nya yie gi mili Odhiambo manye wacho nango ni en koso moneno ka gima duog mistake moneno ka Gachagua nyotimo en wach ma koso tame the tongue kata wacho nango koso umodhogi koso welosa ahinya mane mistake manye Gachagua timo nikech kata mana manye ochiwo report e media gik manye wacho kiwinjo gin gik ma the same things manye nyotigo against him nikech kisechunge e mbele media kata sami wacho ngeni onge kaka nyalo recant onge kaka nyalo dhi rucho video no koro videos go moko be nyiso e bunge kanyo ero koro emo mi wacho ni unless ka gino oneno ni we were set up lweny ni for the next stage it was a wrong move but ken moneno ni we are set gini up for the next stage mondo jatend piny bende oneni ngani be embo oromo dhi dala koro mano maybe mane play ma en godo kae to kapod wantiere weche motudore kod thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua adwa ni wadhi it gazet mar ang'wen mano mar gazet ni mar Daily Nation it gazet mar ang'wen kanyo bende Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya e kinde manoloso nitiere weche mago mag shareholding ma bende en achiel kuom gigo ma iseye godo kalure ni toka no sedonje a PC nowacho ni sirikal ni en sirikal no mar shares makoro wacho ni kila ng'ato ka ng'ato nitiere kod shares mage kata kamano Harncel bende ne waneno wacho ni wach ni mar shares en gino momako jo Kenya kwanza te nyaka sani koro noseyo mano Moses Wetangula Mudavadi ka achiel kod mano speaker mar Senate mano Amason Kingi ka koro wacho ni gin bende gintiere kod shares ka bende piny kaneno ka nitiere atamalo 30 mano mar shares miwacho ni nosing iwacho kanyo ni atamalo 30 mano mar government positions kata ne lemo mag sirikal nosing ni biro bedo ka dhine duon bura mano mar Amani National Congress ka achiel kod Ford Kenya to magi duto ne biro kane gikelo atamalo 70 mago mbulu e kinde yiero mar higa mar 2022 kata kamano ni winjo ka Gachagua wacho ni nok gi deliver 70% mar votes kata kamano share margi mar 30% nomigi mane momiyo no wacho ni egi momiyo na wuok oko mar mondo mi awach weche gi mag shares e lela nikech wacho ni jogo mano chung kodwa e jogo mabro bedo kayuto kata kamano se wach ni en jatend piny jalup jatend piny Kenya onego be no riwo wi jo Kenya moko onego be no wacho weche mag shares manyalo bedo ni kela kweda ma ok ni kare mane koro shida mantiere kan nikech weche mag shares kaka anane kinde mano chung kolose wi shares no otango Kenya kaka kambi iwinjo to nya winjo kata mane od bura kata nyawacho nango ni kambi ok ndike under the act mindike kamilongo ni Companies Act ok ndike act ma constitution oyango godo jo tribes opogore ndike under Companies Act makoro kanyo se yango ni Kenya en chalo kambi mateni koro nyose kwedo nyose nyiso nango ne akweda moro nitiere chunye kanyo ma oneno ma oken kata mano ken nitiere ndalo moko beno chung ko wacho nango ni resources mang'eny onego dhi ne kuonde machiwo omenda mang'eny molo kuonde moko mano beno okelo liet Kenya kaeri wach shares ma party manyo wacho no en adiero wacho ni
30% nonego beni dhine ANC gi Ford Kenya. Mano ma deal ne nango ni gikelo 70% ma votes mago ma jo Western Kenya. Ma mano already ineno ka kanyo nitiere akweda moro kendo mawacho nango ni 30% mane iwacho no nonego beni koro 30% dhine jo kanye. Koro gima jo Kenya penjo ni ka koro gin ne gisepogo Kenya kamano ero to jodhok moko kuonde mane ok ne giyude kura, kuonde mane gionge ji koro bedo nango kuonde go niwito oko. Mage gima koro ne miyo jo Kenya neno nango ni jalup jatend piny nyaka beni ni en ng'ato ma en jalno ma onindo kor dhok ne ahinya. Mano be nyo kwedi kiwacho nango ni wach ma winjruok mag parties ma parties form coalition mane en winjruok ma koro kisebedo jatend piny kata isebedo national leader mago gik ma koro kilose mago gik ma ulose ka une meeting ma chama okichung ki address the nation ni wacho ni Kenya chalo kambi ma shareholders mano be nyikwede wacho nango ni parties duto winjorega sama gidonje coalition winjo ni sama wairo telo lemo ni the me party ni lemo ni the me party lemo the me party ni okomino ni lemo ni dhine dhod ni wacho ni parties act wacho nango ni okinyal loso form party kotenre gi dhok, kotenre gi dini, kotenre gi region, kotenre gi gender. Nyaka ibed party, kin gi party nyaka party nino bed gima riwo oganda kanyakla ma koro parties gi taking it to ni magi gin national parties oken ni koro en ANC kata en Ford Kenya ni koro ma rien ma jo malo to UDA ma jo Rift Valley gi ma jo Masawa to ODM en ma joluo to kata mani mano oke kako nego nene nikech chik wacho ni okinyal form party ma kela kweda makoro mane manyigo ego kendo kiparone nango ni kata mana parties mine ni losego chik oko yie ni lose wi parties go kamano chik oko oyango maler nango ni party nyaka bed party mariwo jo Kenya te omiyo kata mana party mane Gen Z ne temo register cha chik nodagi man ok ne register nango nikech party no the time Gen Z no osegolo millennials oko osegolo jodongo oko osegolo generation mabiro to nen mana kende matindo Gen Z kende koro mane manyigo godo kanyo. Ai, it gazet mar abich kanyo bende podi mana weche motudore kod jalup jatend piny Kenya ang'eni kinde mang'eny kinde manoloso nowacho ni mtu asiguze mrema kata kama ni wacho kae ni koro jomlima sani koro nitiere koda wanyalo wacho ni gikia kuma koro gichung'e kaluwore ni nyaka sani koro wang'eni od bura mamalo sethichoko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kata kamano sani koro wacho kae ni Mount Kenya options amid push to oust DP nikech wang'eni kapo ni bura makama odhi e Senate ba Senate bende opuodho thicho oko mar Gachagua kod od bura nyaka sani koro Gachagua onyalo dhi orakre doho koro warito gino madoho bro timo to kapo no thiche oko jo Mount Kenya nyaka sani koro wacho ni gintiere kod options adek makoro aneno ka koro ket kae option mokwongo mabende aneno koket kae ni ginyalo ng'ado bura mar mondo mi gimed bedo kod jalup jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gine kaka ginyalo loso tudruok moro makare kendo e yorego mag siasa kopogore kod mano ginyalo ng'ado bura mar mondo mi koro giriwre kod jogo manitiere kweth mapingo piny owacho mano moting'o kweth mar Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kata governor e county ma Trans Nzoia mano George Natembeya ka kamano to koro gin bende koro giwuog oko kar kendgi giwach ni wan kaka jo Mount Kenya wantiere kod duond bura marwa makoro wabo bedo kwarakore godo kendo wadhi godo nyake debe to wang'eni magi duto biro kalure kod pogruok mabende osebedo kaneno kata mano neno e kind Gachagua kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ewi ng'ama en kingpin kata jaloso e lo jo Mount Kenya adira Mount Kenya tunwaseneno kobarore nikech nitiere jogo mane siro Kindiki nitiere jogo mane siro Gachagua weche koro tek got koro liel macho got choto semuoch chalo bor makoro semuoch kanyo makoro ma dhiri shape okodhiri shape kata man okodhiri shape politics ma got kende but other shape national politics nikech other regions they learn from gimotimore ne Gachagua ni makoro everyone will want to avoid ng'ato ka ng'ato
dhi dwaro neno nang'o ni mondo kik giyudre e midhiero moyudo Gachagua ni. Makoro Mount Kenya Cattle nigi options adek. Achiel en ni gibed gi Ruto but gi negotiate terms manyien. Ma achiel kuom terms manyien go en maybe okaw Kindiki kata okaw ja West machielo, ja West Mountain machielo. The second one en ni giwere gi Ruto gi form alliances. Ne waneno waseneno alliances mopogore opogore kose form ka waneno kaka Wamalwa gi Kalonzo chal ka gima osewere gi ODM kata pok giyango kamano. Martha Karua waneno ka noseketo andike noseoro barua ne Azimio ka gi seek withdrawal from Azimio coalition. Mago gin examples mag options mag gin go. Ginyalo amua ni Mount Kenya oriwre gi Kalonzo to oriwre gi party ma Wamalwa be ma ginyalo duoko Martha kendo e kwan no kendo. Option machielo podi time to pod nitie. Ginyalo kata mana pod riwre gi ODM. Onge wacho ni ok ginyalo riwre gi ODM. Nikech ODM be pod ni kanyo pod wacho ni gin ok gin e sirikal, gin ne gichiwo mana jomoko on loan. Mar adek en ni gi low party gi, gibed gi party gi giwuon ma ginyalo kendo ng'iyo godo options moko. Wang'e ni masaa kocha Jubilee nosebedo strong kata ka UDA nobiro towards election more take over. Dibede ni ginyalo chiero ginyalo duoko mbii ma Jubilee ne nigodo. Koso party ma Martha na Kenya ema nyalo bedo gi mbii. Koso ginyalo bedo kanyakla nikech ne waseneno ka Limuru be ne giserado ma ne gin gi loso aina no. Ne giwacho nang'o ni gidwa tiyo kamoro achiel ka jo mountain gidwa tiyo kamoro achiel mondo ka gi approach 2027 gi approach as a unit. Makoro mage options maneno ka gin go ma ginyalo ng'iyo. Weche to pod ni kama thoth. Wamalwa gini be ni ka pod wacho nang'o ni gin gitiyo gi kata jok manie parties manie sirikal go gitiyo go ng'at mok gitiyo go en mar Ruto kende. Mano bende ng'ato nyalo neno nang'o ni maeri en lieko nang'o ni ginyalo tiyo kata mana gi joma sawago mondo gine nang'o ni 2027 gibe gin gi mbii. Nikech kaka ODM chal ka gima ntiere neno moro ma ineno ni ODM nyalo riwore gi UDA. Koro chal ka gima Azimio be nigi nyau moro sani nikech ODM ema wang'e ni major party kanyo. Makoro ODM koriwore gi UDA matiende ni Azimio nyaka many other alliances. Koro magi options magin godo. Aya, adwano wetenge weche motudore koda thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kalore ni gazet ma Daily Nation omenye ahinya e it gazet mano kochakore it gazet mar 2 nyaka it gazet mar 10. Adwano dhi it gazet mar 11 mano mar gazet ni mar Daily Nation kalore ni en achiel kuom weche mane gazet ni mar Daily Nation bende omenyo e it gazet mokwongo Harncel kalore ni nyaka sani Kenya National Trading Corporation nyaka sani koro oseyango ni nitiere omenda mano maderoma bilion 6.6 mano lala ka mano modhi mago michamo e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda no mane olala e kinde mane itemo import kata winjruok mane gidonje bar mondo mi okel modhi go e pacho kae. Kata kamano wang'e ni weche gi mag modhi michamo e kinde mokalo chien Harncel nitiere kaka bende ni nitiere malingling moko mano tuch kotudore kod modhi michamo mana mapiyo piyo Harncel. Omenda moselal ka to 6.6 billion ni ka moselal. Ja Kenya nyaneno nang'o ni wawito 6.6 billion ka to hospital to kidhi to dialysis nyaka ichul 9,500 shillings per session ma sani koro chief iwacho ni ok cover dialysis. Kata kamano nye ntiere bura moro manyo oket gi Senate committee moro nyopuodh kanyo manye itayo gi senator ma Kajiado miluongo ni Seki Lenku makoro ene manyo tayo buran makoro general manager ma KNTC Purity Kimathi nyodhi e nyimbura mochiwo reasons adek momiyo pesa makamano nowiti. Achiel en nang'o exchange rate kinde mane nyiewo mo gi kinde mane iuso mo mane koro ne giuso exchange rate nopogore. Exchange rate iwacho nang'o ni kinde mane inyiewo mo exchange rate nen 163 shillings but kane giuse noduogo to almost 130 shillings makoro mana difference ma 30 bob already sewito to
pok ichako uso makoro mage kuonde ma iwacho ni lal no wuok kendo lal moro ni neno iwacho ni no wuok ni nentiere mbugru madhi mana 1000 gi wiye mano kethore kinde mane transport modhigo. Mar adek biwacho ni storage charge nikech port kucho nyaka be ni clearance takes time, and then nentiere case moro be mano mako weche mag modhigo. Koro during that process mano case no nitiere bende ne gigo nobet e store for long makata nyaka sani pod KNTC pok otieko chulo pok otieko chulo storage charge mane onego bed ni gichulo e port kucho. Adwa nowetenge weche makamago kaluwore ni Gaset walidho mana mapiyo piyo kapok watiego nonro mar Gaset. It Gaset mar 12 mano mar Gaset ni mar Daily Nation kaluwore kod mano interview mano timne jagoro mongerore migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko mano Korir Singoei. Nyaka sani koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nondiko barupe ne jotend pinje mag Afrika ka koro gikwayo kata kwayo jotend pinje mag Afrika osir lwedo lek mar Raila Odinga e laro koma mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyaka sani koro iwacho ni ne oketo sei mare barupe makamago mana ka ne gisewuoka kata ka giseduogo e pacho kae ka giwuoka e bomano mar New York. Kata kamano nitiere wach mani wacho kae ni Singoei nodagi losi mano weche mag anglophone ka achiel kod francophone countries. Nikech nyaka sani liekore ni nitiere pogruok moro madhi mbele inyanyate kinde mag campaigns ne jogo ma ulap dhoge ndonga ne bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyalo bedo ni jopinje mag anglophone opogore, ginyalo luto mbolo kegen jo francophone bende nyalo luto mbolo kegen. Gino maseche moko nyalo miyo lek mar Raila rumbore piny kalure ni en bende ogomba ahinya mar mondo mi obed jakom mar riwruok pinje Afrika. Harncel. Do kinde samilaro kom moro amora to magi gik manormal manyaka timre, especially ka in gi more than one candidate. Nyaka bede ni nitiere competition moro ma ng'ato ka ng'ato nigi interest ne. Anglophones nigi interest magi e UC, francophones nigi interest magi e UC. Kata kamano Songoei bo wacho ka nang'o ni nitiere meeting moro mar Anglo ma francophone iluongo nang'o Anglo francophone meeting moro monego bed ni timore Nairobi kama. Koro mano kotimore Nairobi ka dhi miyo Raila dhi bedo ka ranyisi ni Raila koro mbine dhi medore kata mana chances ne mage mag win komno dhi medore. Nyowacho ni jatend piny to oseoro barupe manyo congratulate pinje manoseyie support Raila, mamoko mapoko support Raila osebedo kotiyo gi opportunities mopogore makata mana meeting mane gidhi China cha ne waneno ka ne en gi bura moro gi presidents opogore mane gitemo uso candidacy mar Raila ne pinjego, kendo giwacho ka ni pok gichopo kuma gidwaro, but gin around 60%, ata malo 60 mar campaign strategy mar gisekete tim gi weche mang'eny. Koro giwacho ni kinde to pod nitie ma pod gibro medo push for that. Wang'e ni February next year to chiegni okobor, nikech ang'e ni mane kama ombulu iling mane kinde monego bed ni iling'e ombulu. Kata mana mane gidhi e unga meeting ma UN manyicho timore be negitemo uso Raila. Ing'eni koro jatend piny Kenya ka nyaka tema matek ma Raila dhi bed jatend AUC, nikech mano bende dhi keto Kenya e level mopogore. Ok en kata mana personal interest, en political gi regional interest be. Koro Kenya dhi neno ka piny ma otelo, achiel kuom pinje motelo Afrika ka makoro level ma Kenya bro bedo treated among international communities bo bedo different. Adwa no wetenge weche makamago bende ne It Gaset mar 13 kanyo jotuo bende podi medo kale midhiero mathoth kalore jotuo mago mantiere kod tuo mar nyarogno madwaro dialysis kinde ka kinde nyaka chul omenda maderom 9,500 eka giyud dialysis makamano. Kata bedo ni okumba manyien mar thieth onego bed ni chulo negi omenda makamano to nyaka no chak tiyo mano e chak dwe ni pok osebedo ka otiyo yo makare. Machinglo moro nitiere It Gaset mar 15 kanye madwa ni watie godo nonro mar Gaset Harncel.
Machinglo ma kamae kata nyakwara Ramogi Ajwang' manene nyalo pongo gi wiye nikech wang'e ng'ama orwako ogudu mar kingi no gi ng'ama nitiere piny kanyo to echo od bura to chal ni weche nosekethore, od bura liel, gari osewuok kata osemuobo. Kata kamano ng'ama temo mar mondo mi gari no kik nyone, wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a? Mano chalo kingpin of Mitego. Neno ka Mitego ne be osekere kanyo. Weche tek midhiero kwake ka makoro od bura to nyewa neno ka od bura mano od bura ma parliament nyewa neno ka nyose kalo impeachment neno makoro next step en senate makoro tinga mokwongo ni aneno ka oket kanyo National Assembly mani kanyo ero ma osemuomo National Assembly osegoye piny koro nyaka beni tinga moro ma next nyalo bedo senate koro wabro ndalo mabiro keche within 2 days onego beni speaker ma National Assembly chwalo report ne senate makoro after those 2 days wabro neno wakia ni tinga moro no bro nyone makoro flatene koso bro bedo nango koro mai mawarito mato wang'e ni en kingpin ma Murima moket kama kata mana osimbo ne be waneno ka en godo ka ma osegore piny but pod ok en out poko rumo kabisa otemo mar mondo mi odhir gino gi tiende mondo kik nyone kata kamano onyalo nyone kata oyo onyalo chunge koso ok onyal chunge. Harncel, wachni mogik ka watieko nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. An wachna mogik en mana kolure gi weche mag dhoudi ma Kenya ka gima nyalo wacho ni wasewuok mabor as a country ma over 60 years sani kata kamano post 2007 gik moko osebedo different makoro wan kaka jo Kenya onego wasebedo kwa temo embrace weche mag dhoudi mopogore opogore wasebedo kwa biro kanyakla mondo kik wadoge position mane wantiere kinde no makoro kanyo ero ema neno ni nyaka wan jo Kenya wachungi mara kik wakwedre wach dhoudi ni macha jaluo macha ja Masawa macha ja Kisia wan jo Kenya waduto got miwacho no it belongs to Kenyans. Kata mana nam ma Lake Victoria, it belongs to Kenyans. Oken mana ma joluo kende. Kata mana coast nam chumbi, it belongs to Kenyans. Koro ng'ato kik chung ka wacho nango, temo kwedo, temo kelo pogruok e kind jopiny. Nikech kata mana muma be, polo ndik nango ni dhoudi mopogore opogore duto gi pinje mopogore opogore. Ne bede to mache polo ema dhoudi te ne bede. Koro piny ka. Erokamano ahinya Harncel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walithne nyakwara Ramogi Ajwang' Gaset mos ahinya kuom ng'adi thuolo marwe morumo okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e nonro mar Gaset. Akawo mana yweyo madundo gi sani bang'e taduogo twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.